ange kendo. Erokamano. Senior, wane kinde ma biro kelo baka biro bedo mochwakore ahinya nikech katiba oyango gimoro miluongo ni doctrine mar separation of power. Migao ka migao nigi tije, legislative arm nigi tije, ma administration mar pesa ok onego bed ni gibedo kanyo kata matin. VOJ higa mar 2010 tok ka osekal katiba masani watiyo godo ni natiyo Nation newspapers, Daily Nation, to assignment moro nomiya natim gi manen jatenda Nyasaye oket chunye kama okwe Washington Onyanga Kumu, mar ng'iyo ni to ka devolution obiro to CDF bro bedo kanye. Namanyo engineer Muriuki Karue ma iwacho ni ene brains behind CDF, kendo anyalo paro na bedo kode e ofise moro ne nitie, estate moro nitiere Ngong Road ka Mwadhi mwabet, I think nwabet kode almost 4 hours kogo na mbaka gimomiyo no chako paro mar CDF ne. Kano pimo kaka kano yiere MP to wuothe constituency ne tek. Nikech ndalocha ne jatend piny ema ne ng'iyo ni to nugona kura machalo nade tudo maendeleo. DDC ni luongo ni District Focus for Rural Development. Exactly. Kore momiyo no wuok ni ka onyalo bedo gi fund moro mimiyo MP mar konyo oganda. To gima no wacho na ndalo no kanyalo paro en ni kapo ni devolution nyalo tiyo. Ma jomi ibro yier governors 2013 nyalo tiyo maber gi pesa momegi mar kelo maendeleo ne japiny, then onge tiende bedo ang'owa CDF. Nikech CDF no chalo ka gima koro devolution ena ni no kaw CDF to koro mede to tere county mondo jopiny otim ang'owa koro yudo maendeleo machiegni. Ka 2013 oronjo ma wan gi devolution to wan gi CDF obeda political tool. Mangamo yiere MP pesa ma CDF ni motiyo godo chapo governor. Mabende makodhoga ka Gladys Wanga wacho ni CDF no ber. To kia ni jok ma dwa chako chape sani gin wajumbe matiyo gi CDF. Makono otame timo, anta timo ang'o atimonu. Tanto ka yudi bilion kaela moyudo. Ineno. So CDF wabunge osetiyo godo mar goyo siasa mana dira makende. VOJ onge ng'ama powerful e constituency kaka PA mar MP. Onge ng'ama powerful e constituency kaka PA mar MP. Ing'e nango? Nikech ene mo amua. Ene miore nikech MP broko ni ana patron. But en patron to oro PA mare. Toko ni oengwe kacha no gimi akura. So kata basari michione en mani koro nyaka migi nikech bok bebe no maber kok giyudo manyen wa nyithindo ariyo kende emwamiyo. Kidwa go renovation e sikul to koni sikundni okahero gi ahinya. Watimne gi renovation achiel manyen contract motimo ang'otimo. So CDF en a political tool ma MPs tiyo godo mar go siasa berore na jopiny. Nikech ka tij MP kenda dhauga gi ji mang'eny e WhatsApp group moro ka kone gini tij MP onge development. So kikupenj MP nudwaro maendeleo. Maendeleo ok tije. Maendeleo en tij governor to gi national government. So MP kono dhi olos chike maber. Kono dhi penjo matek. To kone ni dwachu kaka jo constituency moyiere otere od bura kuchamo winji mane tije MP. To kudwa penje ndara, kudwa penje si hospital onge mago ok tije, maendeleo ok tije. Emomiyo anto a support ka High Court owacho ni CDF en unconstitutional. Nikech osebedo tool mar siasa ma MPs tiyo godo, nikech obro biro kuchako campaign to penjo ni donge natimo. Iwinjo kata moko kawoni kana an MP nagero klese, kana an MP nagero ndara. Mano ok tije MP. So CDF okawe odonge national government to then MPs gi nyalo gadhi obeti agulu moro to MPs gi nyalo gadhi to koni bet piny gi jo constituency na to gikona ni mae gima diber ka sirikal maduong' timo negi. Okay. Tigolo pesa no kanyo to dhi timo. But kapod entie igeni kiseringe adwa wach moro kiseringe tok bas mag sikundege. Tineno ka bas mar sikul to ndikni under patronage.
Victor Otieno Makajuma MP rangu 2024 you see to mage gik ma iwacho ni gini ok en pes MP kata ko pandara moro ka moro to ket billboard maduong' gi pichane gini ok en pes MP je kamikete